Machiegni kendo, familia bisa ni odong' maonge kama ginyalo jotie bang' agulu mar gas muoch mowang'o utegi e kadak ma Shauri Yako e boma ma Homa Bay otieno ma piny orugodo kawuono. Masirano nochakore kar saa 2 mar otieno e kinde machiel kuom joma odakie landeno ne loso chiemo mar otieno ema gas nomuochie molandore e landino. Achiel kuom joma odakie landino ero, Maureen Akinyi, wacho ni masira mar majno nopoyogi ka ginie udi kendo nolandore mapiyo mowang'o mwandugi te mag udi, gino manochunogi mondo mi ginindie koyo otieno ma piny orugodo kawuono. Mana ya tich. Kadonje ot abedo 10 minutes tawinjo ni ka gas omuoch ka jirani. Koro aringo alarora gi nyithindo oko. E thuolo manoko no aneno kaka mach ne liel gi e kona mane ochako go nikech ot mane mach ochakore go e ot motenore gi oda, the immediate house motenore gi mara. Koro an nyithinde malarora go oko, atemo na ywa kom odhi odino dhoot maonge kaka nanyalo wuok. Koro by the time ma pod achung' gi oko ang'iyo kaka mach liel, to wuon odno madichuo ne temo mondo wuog oko gi gas no mondo dir, to unfortunately gas odhi olwar e kom ma kasto mach omedo moko. To gima lit, wago uwi, wago simo ne josima moto, pod warito gi nyaka sani pok wanenogi. An gi tanga 2 dalana ka pinyo nitiere iye. Nyithindwa ma Shauri Yako manoyuora otiyo mokawo pigegi, joka mane gitiyo kaka josima moto gotiyo. Koro gima te walale yodno, miyono be aka no tije godhiambo, gigene no owang' pesa ne mano age business ne no. Koro gima wanyalo kwano gi sani no wan godo koro wanyalo kwayo kony mondo wayud kaka inyalo konywa, nyithindwa godhi skul, oyudi kata uniform, ko bende lepwa no wang', mano warwako e dendwa ok ene modong'.